Korom gajiwang koro wagoe wango kendo amenyne weche mamoko. Chenro mar piedho jogoro mongirore nyalo dhi nyime bang' Doho mamalo wito oko buche mane kwedo chenrono. Jang'ad buche mar Doho mamalo Justice Ndumanderi ong'ado ni buchego ne ok ochwal kinde mawinjore. Kristo Wino miyo ler. Kaluwore gi jayal buche mar Doho mamalo Justice Ndumanderi, buche mag kwedo chenro mar piedho jogoro mongirore ne ochwal e thuolo ma ok owinjore. Justice Nderi olero ni buche makamago ne onego chwal e Doho bang' od bura tieko chenro makamano, kaluwore ni od bura ema katiba omiyo teko mar piedho jogoro mongirore. Ng'eto mar bura makamano koro miyo od bura thuolo mar dhi nyime kod chenro mar kolo jogoro mongirore. And for me, I'm looking at the Health Commission. It is arguable though, but I'm looking at the Health Commission and I'm saying what would be the difference between that Health Commission and the KHPO? Buche mag kwedo chenro mar piedho jogoro mongirore 51 mane owal kod jatend piny Dr. William Ruto ne ochwal e Doho kod duol mar okinde pacho kae LSK. E bura makamano, LSK ne oseyo gwelo mag jogoro mongirore kagiwacho ne onge sura mar piny Kenya, kaluwore ni thothgi ne owuok e hoho mar okak kod masawa mar Kenya. LSK bende ne okwedo gwelo makamano kuom reme gwelo rowere, joman kod ng'ol, kaachiel gi keto e tim chik mar 2/3 mar kit chwech. Bura mar chungo chenrono ne ogol kod jayal buche Justice Nzoki wa Makau jumbe 2 mokalo. Nyaka e kinde mar chungo chenrono, jogoro mongirore mohewo 20 ne osedadhogi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.